gin kinde mag mondo mi wago mbaka kendo wang'e sigana mar ni gin kanye. Man kaka juma ka juma kelni chenro mag gin kanye. Kawuono wamenyo ni Jabez Oduor. Jabez en MCA ma Kongowea kendo siasa mare ni bet tekie mokalo kaluwore kod chung' mare kod manen gavana machon ma Mombasa Ali Hassan Joho. To kwe bedo MCA sani odoke ohala matindo tindo kod tuke mar golf mabende gi ngita gidel. Walter Nyambaga miyo sigan Jabez Oduor bang' lime Mombasa. E gweng' mag dho wadh nam Chumbi Mombasa, warado kod Jabez Oduor kanie tukene mapile mag golf, opira mar kede minyudo to mana kogo kwan malong'o kama olwarie. Jabez en achiel kuom MCS mane otiyo e ward ma Kongowea. Kata kamano, gisani en oko mar telo. Jabez nonyuol kure to somo kanye? Ana wuoda Asembo. Kamoro ni Komenya. Asembo Komenya. Yeah, ja Komenya. Tok Nyilima kanyo. But chako somo Mombasa ka. Nursery moro ni Beans Primary. Beans Nursery. Kengeleni kacha. Kaito asomo Maweni Primary School. Sani nige nigi secondary. Kaito chaka di high school moro ni Serani. Kawuok Serani tadhi University of Nairobi. Timo Bachelor of Commerce. To chako menyo mare kure? Ng'eny time na bedo ja ohala. Ma the peak business ma bedo kasetime town ka en mar outdoor advertising. Sani an gi kambi mar estate development. Wa nyiewo lo, wapogo, wa uso. But ka nachako piny kabisa. Nachako kaka jemiluongo ni ahoka. Wuotho gi bag, ofis ng'ato, mano, jachungu. Wago mano, kawuok e mano bang'e kana tieko college to nokawa gi kambi moro iluongo ni Prime Products. Ma joma kelo modhi mag ndalo no kokobate kodonjo markets. Modhi mag mon gi, rigolo gi oko. To bang'e bedo manager kanyo, dogo kawa gi kambi moro mar bwana moro ni Chesaina Bartonjo, wat moi. Atiwe kambi ne mar Chesco Telecommunications. Kanyo ne wa uso mobile phones. Ene kambi ma mokwongo uso mobile e Kenya ka. Okay. So from there, my marketing I got involved bang my kambi. Miluongo ni Visions Advertising. Makoro wagero go billboards gi to rent. Kalore kod tudruok mare kod osiepe Siling e bende nochako kuodo ne ofuko ma Jabez nodonje siasa. Pero no nyuola e town kaendi. Ohala mar outdoor advertising bende ne yudo ko wagwenyore gi jomunisipaka gi kacha mang'eny. Kenya ki yudo approval koro nomiyo ma wang'eyo weaknesses gi strengths mag local government operations. Koro nwadwa ni wadonje iye kacha walos gik moko. Mondo obed procedures mowacho ni playground mag international cities. But mtaa kumawuok an jamtaa molo ni Kongowea. Bende no gi challenges moko ma kawaida mag vijende onge tich. Kacha nitie chiro manoger, mismanagement mar chiro chande. Koro niyudo ka vijende wa jomana kawan miyo tije billboards gi. Moko nwaketo askaris, moko ne itho. Koro nemiwa pressure mar mondo wakonygi gibende giyud kuonde me ginyadonje. Koro through that na the late Fidel no siep na matek kabisa. Kubire town kato nyakomanya. Bwana kitem gini matin mondo wane ateme mokwongo 2007. Ma ndalo no baba ne nie chama moro ni LDP. Magino no bawa that time. Doga teme kendo 2013. Kanyo makora yude mobedo confirmed. Madonjo gi ODM. Kanyo madonje joluo mang'eny town ka. E kata odoko ni noyudo thuolo mar telo
to kod donjo e assembly ma Mombasa, Jabez wacho ni midhiero moko to ne pod nitiere. Kan wadonjo gini mokwongo expectations gi gik manowach nopogore gi gik manwadhi mawayudo. Okay. Nwadonjo county munyiso ni wan port ni wan mwadhi manage, for instance. Ala? Nwang'e ni port ma Mombasa MCAs ema dhi make decisions gi gik mang'eny. Kaeto ka wa transition bende nwadhi mawayudo ka kacha ne nitie bylaws. To wan koro nego walos fresh laws. Koro yudo ka nitie conflict, seche moko nitie staff manoluongo ni transition staff, mane moko ne gin jo municipal. Okay. Koro kawo gi county. Koro yudo ni gik ma onego utim kulingana gi 2012 constitution, nitie buk moro kanyo mwaluongo ni the 2012 Act, County Government Act, mane miyowa right of operations. Yudo ne giguonyore gi gigi. It was a very big challenge. Omiyo Wambaka e kaka ne gichako chuogo chike to kod kaka ne gitayo chenro mag tije e assembly. Kata kamano, weche ne ogwenyore gi kod kaka ne giparo adieri mar chal. Through the county secretaries. So mago mane challenges, but well, we sailed through. To kawan wawuok 2017 kanyo marwa cha bendo nodhi mobedo machiek matin. Okunwa serve the full 5-year term. Koro iyudo ni nwawuok Mombasa ka waloso chike madhi karibu 100 ma nyaka kawuono ng'eny gitiyo. Ma nyaka na wuogi sani parking nwayudo ka ne en 100 2013 ma Mombasa ni nyore ka nodonjo 200 in 10 years. Nikech wan gi level manwapime makata ng'eni in another 10 years okonya kalo 400. Koro manga achiel kuom sheria manwaketo. Nitie sheria manwakalo mar development control, ute migero gi. Yes. Wacho ni ot ma nigi gorofa machopo 4 kadhi mbele nyaka bed gi lift. Okay. Mondo accommodate joma disabled. Jabez Oduor miyowa kit kaka telo ne oganda mopogore kod dhoudi mago ma ok magi chal to bende nitiere tije ma ochamie nyadhi. Town ni challenges gi opogore gi thuchewa kuma wae kocha. Okay. Nikech kaka kaendi wacho ni ma en cosmopolitan town, mokiko ji. Koro gik moko seche moko mitimo bende okinya paro jo ukende, nyaka ine kaka ikike gi kirieko mondo kik okel mach moro kanyo. Etende bende nopong' kod midhiero kod achiedh nade. E kinde ka kinde ne odunyore kod mane en gavana machon ma Mombasa, Ali Hassan Joho. Ne wae gwarorega kochopo godhiambo to wadogo bedo kamoro. Kasi gavana Bos. Na golo ka nikech ondika. Yes, yes. To ma ok nyati? Ma ok nyati. Manyaka sani wawuoyo wan osiepe. En member ma karwa kaendi. Wagogo kode. But kochopo kuma tich nitiere to mana kaka iwacho no. Simoko nyaka ji yuare. En ani koro gima waneno, which is very sad, makoro aneno ka timore thuche wakocha. Gwarruok no odhi too much makoro bede nyaka gi tho gi jomoko koro kawe personal. Ji nyaka ng'e kaka pogo tich. Okay. Gadiera. Opako kit kaka duond bura mar ODM to kod oganda Luo osebedo kod winjruok ka gimakore e kendo gijiwo telo ma margi e kind oganda mawendo. Kija miriambo nyawuondo ji to kaming'a. Koro jokongo were gin joma osedago magi ng'e maber ma to jaluo, but en ng'ama ochung' ratiro. To ombulu mane igono manwa chung'e no be nitie mana jogi ma jopiny ni. But gimiwa en kipangori maber to ichung' adiera to Nyasaye ting'i ating'a malo. Mok mana ni jowa be nochopo ka chon. Jowa tiye town kama tek mang'eny kendo. Jabez Oduor luongo nying Fidel Odinga e kendo opoya ahinya kuom sir mane gibedo godo to godo kaka ne gidongo rowere. Fidel mokwongo ne jara, of course.
Mano vijende te wan go town ka. But nen ng'ama ohero adiera, to nen ng'ama tiyo matek. Nen ng'ama kata ka ng'ato temo nyiso ni ng'ane nyako neno wuon. Ne wan gi program moro ka ne wachakoga e showground ma Mombasa mane iluongo ni Mombasa Youth Got Talent. Mombasa Got Talent. Mano program mane wachako kode, ne watemo kawo ndalo moko be vijende moko ne watero Germany. Watch music inigi. He was a key sponsor. Nengama, I would say we lost a good friend, was a leader. To kadonje siasa no okanya wuon no konya at some level. Ko yana wuon siasa to kunadwa donje. All right. Yeah. To kato doko nigi sani oken MCA kamano. Jodak makongo ya to kodalora mare. Podo chopo kuwe mare yude sir moko. Bang chung 2013 oknadoga chung MCA. Yes. Koluwore gi ywak mar jowa. Negidwaro kama wanyalo yude duol maduong' ma gigiwa moko ma mok notimore no wanyano kanyalo sudo mbele. Koro no atemo mondo wadwar koma Senate, but no alalo. Koro bang' kanyo ok nadoga chung' ombulu mana rumo mar 2022 mano ok nachung'e, but jowa mabiro ma mweshimiwa mantie matina mwakonyore godo. To familia mare ne okawo kitende ni nade? Moko jaduong' gini nobwogo nikech mana kaka jowa mang'eny ok noparo ni ng'ato nyawuok Aluo to biro e town kaka Mombasa to kwayo mbulu to yudo kom. Koro jaduong' koni weri gi gini chamo pesani gini kama, but bang'e kano neno ka jigo foleni ebo luwa foleni nogono negi mor kabisa. Kopogore kod siasa, Jabez en jatuke buora monywando nyaka golf. Kani thuolo atimo tuke ariyo. Nitie moro ma enam chumbi ka waluongo ni kite surfing. Okay. Iluongo gi gimoro ni surfboard to yamo yuai chikori kama malo matin. Wago gige mano. To golf benda goyo ka, an member ma club ni. Golf achako tugo quite some time, but an exercise. Yudo ni wan gi 4 hours iwuothe bunguni. Bunguni en pap ma karibu kilometer en eka madhi 200. To kigoe gimoluongo ni 18 holes, irom gi ng'ama wuotho kilomita 15. Koro mano en exercise ma pa wi kaka ana tuge diriyo. Koro kituge diriyo to imiyori exercise moromo. Go abal, kwang' simoka Mkomani, yo Mkomani kadhi town chaka duogo ni mano karibu kilomita 1. Okoni kaka jatelo, mane jopiny oyiero, gino mabende ne tude kod jopiny matindo, kokale tuke makawuono gintiere niendi. Kendo ka, bende mane gigoye mbaka kondo kaka inyalo pogo dongruok kind telo, to kod kaka ipango county. Kibiro ka koro paro mang'eny igolo, koro wini opira ni, okay, opira ni be, okodwa stress, dendi be kod makore kabisa, bopira ni ng'eyo ni ng'ani nigi pressure, okobidhi, nyaki release me relax kabisa, enigoe ka dendi otulia, koro neno ng'eny ji mang'eny gik ka. Nyakora Mogi, erokamano kuom bedo kod chakruok nyaka giko. Gwaro lumno, kamano, go opira koro, go opira, was. Wadhiyo, goye mang'eny. Jata chenro mari kunthuni duto ne en Walter Nyambaga, Wood Koweru, thun kajidhi, kendo kajiduogo. Oriti masane. Mano kori budho